Nene penjo manwa penjo en siasa mag dhoudi. Dibendi piny Kenya ka siasa mag dhoudi ema gore nikech kila time kata mana seche duto te iwinjo mana ni en mana siasa jowa miang'o ker kodhi ka now meaning ng'ane no mima to wan pok omiwa ma. aparo ni kanyo ende ma makosa mar jalup ker mokalo ne wuoke nikech ka sama ne okawe kaka jalup ker nokawe mainly nikech kabila mare, to sama nokawe bende nikech kabila neni rol machielo mabe nokawe ne ahinya nen kaka noyanyo migosi Uhuru to gi migosi Raila Odinga, ma aparo ni mano rol mano performe maber ahinya. Koro jok mane kawe kaka deputy gi nokong'iyo ni to ng'ani be pache ntiere gi anything monyalo paro godo development, nikech kiparo gimoro achiel ma ji yanyoga godo migosi Ruto en ni wache ni 6 months time Cameroon Stadium will be complete, gik machalo kamago eko. To ma ing'eni ne deputy president, to deputy president ne chako wuoyo about mikakati ma sirikal temo timo mondo kel godo lokruok ne ngima ji. Nokodhi adhiya nodhi yanyo Raila, nokodhi adhiya nodhi yanyo ng'ato, nobiro ka embo timo package ne odwa kono ji dongruok mane. To sani gima ji ong'e godo rigi ji, an onge speech ne mora mora manya pare pacha mopogore gi Usiguze Mrema. Onge gimora mora machielo mosewacho. Kata mna weche dongruok bende iparo kata mna koseloso kata mna kotenore kod dongruok mana kaka jatend piny Kenya bende nase. Onge chieng' mora mora moseloso weche dongruok ma kata mana ntiere chieng' ma nodhi Western Kenya. Kasto kosedhi Western Kenya to Salasia, Mheshimiwa Salasia nene kanyo wuoyo ka pingo gige sirkal kiani sha okti kiani ang'oma okti. To en kotieko kanyo to en okono mana jogo ni umbe sani ko nyalo yudo sirkandu. Ube tim godo uru gimunyalo mondo umbukel ne jogweng'u maendeleo gimunyalo kelo ka chama kiun, nikech wambe korwa kocha wasepigania wambe wachiemo kewan. Ma koro banka ema ng'ane degone simu mano wang'o ye miwinjo ka samoro ker ne wuoye ne nosiko gi cases ma ochako ywak ne Faruk Kibet ma kero luongo bura kinde gi Faruk Kibet, nikech Faruk Kibet ogone simu to kone ne ka koro in jalup ker to iwinjo ka ipingo miradi mar sirkal, ng'ato raise question ni gini okti, to ibede meeting no to in kitieko winje kiwuoyo to in iwacho mana weche mag Mrema to in Western Kenya monego bedni kawo time ni explain ne jopiny ni gini okoti to itilafu ni kama kama to nego bedni lose kama to kendo ube wanyalo duogo watimo gima kama. Kochako dhi e homecoming mar migosi Opiyo Wandayi, gima no owacho kachacha maduong' mogik ne en kokono Wandayi ni ube koro wang'yo kelnu omiu power ine stima. Koro hakikisha ni stima ochopo gweng'u kae nikech wabe mane kaka watimo korwa kocha gimigepe mwamako. Manyiso ni en oko par ni Wandayi kokete kachacha to nego tigi expertise ne mondo kony godo Kenya te, okony ng'ama ni Lamu, okony ng'ama ni Nyeri kendo okony ng'ama ni Ugunja. En ong'iyo mani Wandayi koro yudo gini koro stima mondo chopo Ugunja to wacho rumo. Manyiso ni mane kaka osebedo kada kong'iyo migepe mamoko ma joge gintiere ma ibo yudo ni samoro no kono mana ni ka pesa direct gigo thoth gigo kaka koro iwinjo kaka sani ji ywak ne ndindi nyoro ni kaka net no osebedo kotimo gi budget committee. Kech mano kore mentality gini ng'atwa gweng'wa to mano gimoko nego bed ni timore mana par ni machielo manyalo bedo ni kelo pogruogni, nikech en ong'iyo ni kwango dhi bagen mondo kete deputy president kendo to dwa ne odhi ni Nikona Mrema ne en gi joge gigo to ng'amba nie kom mar ker kachacha tidwaro ni mondo ibed national figure ibed gi jite. Koro yudo ka in ing'iyo gik moko nationally nikech idwaro ni kom moro mondo chope ne jo Mombasa to tich moro bendo chope ne jo Mabei to en ong'iyo ni gimoro amoro dwaro ni mondo odhi Mrema. Koro en mana pache to mano bende e mentality momako jite. Kech king'iyo political parties tema wan godo gi coalitions mane gidonje, ng'at ka ng'ato ne donjo kachacha kong'iyo the tribal number ma kaka sani ng'ato kaka Amason Kingi nigi mbunge achiel ma en owadgi. Koro e party ne mar pa en owadgi kende mano kende mbunge mantiere tineno ka nikech the Mijikenda matrix koro iwacho ni nikech wadwa include jo Mijikenda to in gi political party bi mondo koro wami speaker mar senate. Koro kwan gi jigo gi ukabila maok ability mar ng'ato mamano be makosa mano kelo mwadwa po ka wan gi gine wan gi attorney general mane kia gima timo makore ka president duogo accept nikech sama nong'iye nokong'iye ne ng'ani bo onyalo tiyo tijni, nong'iye ne ng'ani owuok e kabila ni to en gi political party ni koro ko wanyalo accommodate that political party to wadhi accommodate kabila ni wamiye kom mane. Koro we end up gi joma incompetent